Beatrice Okello, ajasakwa Bondo, Kaligo, modak kod duol. To kalure gi odiochieng' ma kawuono maita mar World Environmental Day, ma wan gi agenda marwa en land restoration, deforestation and drought resilient. Yudo ka gima dawach mokwongo, ka nadongo, an adongo Bondo, Siaya County. To kata ka nadhi skul, iyudo ka winy ne ywak, winy ne ywak, oguyo gini gi ne nitiere, bunge gi ne nitie gi buya, buya be noti maber, manyiso ni ngima ne nitie. To sani iyudo ka lokruok koro nitiere. Emomiyo nwawuok piny, We Forest International tan machake. To nawuok piny, nachoko vijende wetena mane wan godo kar tiegruok, skul mar tiegruok mar Riara University, mane wachako gini, ma sani to koro wasedonjo e pinje ariyo, obedo registered Kenya ka gi India, kendo atemo manyo kaka wanya donjo Amerika kod Europe matin. To gima watemo timo ahinya, wadwa ni ng'ato ka ng'ato oyud kaka onyalo participate actively e wach pidho yien ni gi rito alwora. Koko kawuono, odiochieng' ma kawuono wawacho about kaka wanyalo luoko lowo mondo obed gi golo macham machon kaka chon. Tiyudo ka chon kane wadhi golo cham e puodho, cham ne wuok mathoth mohingo kaka sani. Tiende nang'o? Lowo owito ndhadhu cha, like gi dho ngere iwacho ni o lose fertility. Iyudo ka joma chon kabisa, sani gik ma ji tiyogo e puodho ema opogore. Iyudo ka ji tiyo gi pesticides, asto ji tiyo, ng'ato pidho oduma ka maluore maluore maluore. Opidho ndaloni kendo chako pidhe kendo chako pidhe. Koro tieko ndhadhu mar manyiwa ma e puodho cha. Tiyudo ka joma chon ne nitie it yien moro iluongo ni akech ma kata ji thiedhogo yach kachni. Koro joma chon ne pedhe ga piny to keto owuoyo mar dhiang' cha e wi akechni to ikuoge akuoga kanyo ma nyaka chieng' moro otow tikete e puodho. Koro tiende ni akech cha koyudo kata weed moro to onego akech cha, okech ma onego weeds e puodho. To koro ka akech cha nego weeds gi e puodho to ikuongo pur ko mondo itigo e puodho dakika matin mondo akech oneg weeds go korka iketo kodhi. Ma sani ji ok tim mano, ji tiyo gi fertilizer. To fertilizer ni iyudo ka koro omedo nengo mar puro bedo matek nikech jomoko ok nyal, ok nyal, onge yuto ma nyalo tiyo kode, to jomoko joma nyalo yuto kode koro keto puodho koro ng'iyo mana kode ma ka chieng' moro onge to duogo mar yuto mar ng'ato be dok piny. Koro rito alwora chakre gi pidho yien manyachon be aneno ka ji pidho yien kawuono.